dinore kendo moko. Okay. Nyikwa Ramogi ma endi e chik ma wapenjo nikech ing'e ni sani e gima koro dhi timore ni jood bura dhi dok e od bura tarik 13. Gisebedo e yueyo dweche moko ariyo mane giluongo ni recess. Koro ka giduogo to ang'ono ma nyaka gibi maino mano e mbaka mwadogo sani endi. Ibiro dwaher winjo pachi 2 3 6 0 0 ni koro ero Bensouda to osewacho ni gin kama tek. Chal ka gima nitiere chike moko makalo ma kata pachgi kata iwacho to onge ng'ama dawinjo. Kot osego to gin gi wach moro ni quorum. Ka ng'ato oseduoko mose, mosekalo to e kaka okalo. To koro nyiso nang'o ka koro un ema un kama tek to Mano jopiny wacho ni wan wachung' motegno. Ah, wacho ni ing'e gima maling'ling' ma seche moko jopiny ok ong'eyo. Ma agombo ni mondo be wang'e. Be ok ni wan, wan ting'e ni wan ok wan matek ni, ni, ni kalo gigo kata wacho gigo tamowa. Sirikal matiyo sani, gin owegi, gin owegi kama gibede bathwa kocha, ok ginyal wuoyo. Adwa wacho ni they have become toothless dogs. I'm not saying they're dogs. I hope they understand that. Mondo kik giwach ni Bensouda nobiro e TV ka kato ochako kiro Wacho ni wach wan ariyo. An wuon. awacho mana adieri. Wan matek in the sense nitiere chandruok mopogore opogore. E state ma Kenya nitiere sani, kamedo koro duoko penjono malong'o, moloyo bugo kama ne wantie. Achiel kuom gik machanda kendo chando jobura wetena, weche mag ngima. Weche mag thieth e pacho ka. Ka wang' ipenja abiro fuono. Ariyo kuom gik machanda kuma Kenya dhiye, weche mag somo e pacho ka. Abiro fuono sama imiya thuolo. Adek kuom gik machanda e pacho ka, weche mag ndara. Loso mag ndara gi keto nderni magwa obed e okang' kama owinjo obede. Ang'wen kuom gima chanda, weche mag mibadhi mane pacho ka, mano chanda. Abich kuom gik machanda, weche mag yiero gadiera mar ratiro mar japiny. Auchiel kuom gik machanda, ni to migepe adek mar legislature, executive gi judiciary owinjo giti nang'o maonge tudruok gi tuomruok. Mano emomiyo nawacho ni Kenya nie bugo, wago chongwa bugo. Tang'eyo ni wadok tarik 13. Wang'eyo ni ombulu be nok odhi kare. To wang'eyo ni migepe mang'eny ma wasetemo mondo watim, wasewuoyo, wasenyiso e ndara ratichwa ki katiba, ng'ama winjowa onge. Wachalo jok mago le lwanda. Emomiyo nakoni Kenya ni matek. To koro mano gima ber nikech gik miyiero gi, gik miwacho gi te udhi goyo mbaka.